Kamora mora maintie jera Malulu TV en otieno maber. Ageno ni otieno mar dhachi makare wadhi nyime kod chenro mar kuk mar wach. Kendo otieno makawuono wadwa rango weche go eko mabende ne ogolo odiochieng' manyoro kod kambi mochung' timo nonro mar Infotrack mabende ne wacho ni oganda mathoth mabende koketi atamalo 78 wacho ni piny mar Kenya ok dhaji e yo makare. Maendi wach mwadwa rango kaachiel kod weche mag mibadhi mabende mi oganda wa ok bed kod yie kod duone opogore ma pacho ka. An kod jalony studio kaendi abro mi thuolo mosu nyisu nyinge gimotimo kaeto bro dhi nyime kod kuku mar wach kod anje fulo bakar wa studio. Ndio kama naja. Mosu ganda maneno Lulu TV e mondo inyis gigo kod to wacho. Amoso ute ani luonga ni Odhiambo Kuom an wuodu Kenya Siaya County Tano Kil tatiyo tadak Nairobi ka. Ero kama nya wakili Odhiambo Kuom aluongi studio kenda goniro kamano kuom ka uthuolo mari mar chopo. Ang'eyo ni odiochieng' manyoro kane ogol nonro kod kambi mar Infotrack nonro ni ne inene kendo ing'eyo gima ne owacho. Owacho ni oganda mathoth mabende kwa kete percentage atamalo 78% wacho ni ok wadhaji e yo makare. Ini neno nang'e wacho. Mano ng'eni ji mang'eny wacho kamano to giwacho based on number of reasons. Yes. Nitie joma rango kaka economy dhi to gimorgo. Yeah. Nitie joma rango kaka siasa ma Kenya dhi to be podok gimorgo. Yeah. To ai nitie weche moko madonjo from a governance perspective weche mibadhi be magineno ni osebedo mang'eny e igni matin makata Jubilee osebedo in power. Yeah. To kagirango mago duto to giburu gi conclude ni Kenya ok dhi maber. Yes. To in kaka wakili ng'ama bende nigi lony inokil kama loka in ka inyalo nene gino wuon in neno nade bende wadhi e yo makare koso nitiere ng'ikruok. Well, nitie gik maber mosetimore but nitie mang'eny mosetimore marach. Yes. Gik maber osetimore but mang'eny be osetimore to mang'eny mosetimore go gin gik maber. Nikech ji bro chako wacho ni nitie kata kod Eurobond scandal cha pod en gima pod nyaka sani pod winjo ka sirkal osemiwa explanation malong'o kaka weche Eurobond cha nitie NYS scandal mano be pod okwatieko to kata kiwinjo seche moko kata Auditor General kagolo report making tineno ko wacho ni sirkal kaka sirkal tiyo kod pes jopiny nitie weche mag mibadhi mang'eny zaidi makata chieng' moro Auditor wacho ni we could not account for 68 billion Kenya shillings in the civil service. Mano kiketo mago te then ineno ni to kara nitie wach marach otimore to gimomiyo ambe ok nyabuoga ahinya ka Infotrack wacho ni jopiny in terms of duoko magimiyo that opinion poll ni it is up to 78% that are not content. Ero kama nya wakili wenye maber kendo ka wach ni kile maber gimikelo mabene ne wadhi marariyo en weche mag mibadhi nyisani to yudore ni weche mag mibadhi ogo touch e apise mag piny owacho to moloyo sirikande mag gwenge ma wan godo piny kaindi. Wach ni rete dal mana sebele kod studio kaendi kan wuoye serikali mopogore man wuoye mar Siaya no wuoye mar Kisumu nitiere bende petition manu keto na Siaya kane gichako tich kane okumor kaka gitiyo wach mar mibadhi masani koro ji wacho ni mibadhi obedo devolved. Wach ni nyalo wacho to well mibadhi to obedo devolved but not of miriambo en adier tena ni koro pesa mapsimoko nere ni kwalo e county kucha gibed ni on pesa mang'eny kaka mose kwal kata malo kone sirkal mamalo to gimatimore en ni sirikande matindo gi one ibro nwango ni nitie jomane tiyo sirikande matindo gi mane tiyo sirkal mamalo makoro sani koro tiyo county to gimbe timbe moko maricho mane ging'iko sirkal mamalo kucha gi timbe go magikao to koro gitim e county kon to ingene timbe go kiketo karachiel tena weche mibadhi inwango ni pes jopiny osechok to ktine gi kako nego beniti ji tigi pesa e yo ma at the end of the day only facilitates corruption. Makoro kawacho in English wacho ni the county governments to a very large extent have borrowed
the practices of the national government insofar as corruption is concerned. Koro weche maricho moko manoneno malo ka mago betimore county. To Auditor General be osegawacho no in a report making ni pesa ichoko to pesa kutima pesa. Jo piny are not getting value for them. Rohona nyako mana kama intire no robe de mana kapo duantire report mar Auditor General ngo si uko sebere ka igolo report ni rio odiochieng kod odiochieng. Gima dhira ni wacho ni recurrent expenditure kata weche omenda mitiyo godo weche mag fuel, omenda mitiyo godo weche mag chulo sara, ilo ni dhi nyaka kata 67% kata 70%. Ilo ni omenda moketi on development dong matin miwuoro. Iparo ni priorities wa molo e sirikane magwenge kaindi dibed ni ok gin gik mabeyo. And mingedi kochopo ka development development spending gi recurrent spending. Yes. The law is very clear. There must be a spread of 70-30%. Up to 70%. Mar pesa, mar county. Mar county ochoko, gimoyude from serikal mamalo. Kiketo gi karachiel. Up to 70% of that money. Mano inyatigo recurrent expenditure. Then the balance, which should not be less than 30%, nyakatigo on development expenditure. But waseneno ka pesa nitiyo ma inuango ni ichulo sara mang'eny molo kata that threshold ma 70%. Makoro sijumoko jipenjo ni to nwaka wacho ni wadwa timo devolution. Makoro wan gi sirikande mag county. To counties gi digibede ni entities makoro sara magichulo to kata development bikelo ne jopiny kata dongruok moro ma jopiny yudo malong'o zaidi. Nitie mok dongruok moko matindo tindo. Ya ondechi nigi an gik moko aina go. Mago gik ma onego bed ni timo at minimum. Serikal moro kamoro kata governor moro kamoro mano is a minimum. But nitie gik monego bed ni timo madongo by way of development expenditure ma at the end of the day ineno ni in terms of such kind of investment in development projects inuango ni you are able to mobilize economic growth, you are able to mobilize social growth, and in any event inuango ni there is impact. Nitie circulation of money, nitie kaka ji konyore, produce nyadhi, ji nya pitho cham, ji nyaka ochamba tere chiro and things like that. Koro, but development expenditure, you want to kise chulo sara mang'eny makoro ibeda ni ne chulo sara, then there's very little money madong for development. To mano ber kabisa. Rakura nyakuni lero mabere wacho ni wengine gi katiba tiyo nyaka gi up to 70%. Wacho ni makoro dong monego beni tiyo gode weche mag dongruok madirom 30% iri ok ti kode maber. Mae momiyo oganda ywak. Kecha sedo ka serikali magwenye moko oganda ywak gionge kata kod chiemo magichamo to chiemo igero negi. Igero kata chiemo mar $2,000,000 kata $1,10,000 gik machalo kama gi ageno ni bende isewinjo. Enyew nyaka kuonde moko enyew nyaka gate ne hospital to hospital minyew ne gate maduong ni yedhe otimore nade yedhe ogeye ka kore ng'eyo ni to kare gate minyew ni inyewe mondo ang'o midwa kane iye kacha ka yath monego bene kano ema onge. Akuom awinji maber oganda wacho ni 10% wan kod gune mopogore mochung' ne kedo kod weche mag mibadhi ma EACC na idi duol monego bene rango ma weche mag mibadhi yeki. Wantiere kod jotelo mantiere kanyo, nitiere commissioners, nitiere jakom, jogi ikidwe kadwe ichulo gi omenda ma ichulo kod oganda wa mabende gin taxpayers. Giwacho ni geno magin godo kod duol niere mana at 10%. Giwacho ni duol niere ogineka konyo. Ini neno nade duol niere bose temo tiyo maber. EACC neno kagima EACC sani koro tisho setamo. Ticho setamo EACC in the sense ni kanwa bedo gi constitution constitution ma Kenya ma 2010 there was a lot of hope in institutions. EACC was one of those. But kwa wacho ni wadwarango performance mar EACC from say 2010 sani. Gik mose dai kirango performance mar EACC to kirango kendo gik mose bedo ni timore Kenya
weche mibadhi kata convictions ma prosecutions actually investigations prosecutions and basically performance mari EACC in that regard ni EACC osetimo matin pesa to semiye mang'eny ngeching'e ni every year EACC nyaka mi pesa under the budget okay commissioners do nyaka chul to chul gi pesa matin jomatiyo EACC be dong nyaka chul gi but kwarango pod warito winjo weche mag Eurobond pod warito winjo weche mag NYS scandal to magi pesa manolal pod ok winjo ka ng'ato mak kata ng'ato bedo investigated nitie ng'ama osemaki kata chieng' kata chande samoro kang'eyo maber nyaka ne ochaki bende nitie ng'ama oseneno kata prominent personality moro ma oseyudo gi makosa to wayudo ni oyude kod ketho gi duol ni makoro kawo kan maber gig mang'eny most of the time EACC wacho ga ni investigations joma dongo gi kar investigations ka ema gin ga kodgi EACC ni kodgi ma ineno ka koro ikawo gi koni tero gi koni to bang' kanyo bang' winjo ni ng'ani kata kuomis bedo investigated pod ok winjo mang'eny mo work from such processes koro ema wapenjo ni EACC yes one kane katibu biro gi lokruok mane be katibu biro go nwang'e ni un kaka institution ko chope weche mibadhi kata weche moko ma ok dhi maber e piny ma Kenya kae ubro konyo kaka joma wachulo usuru to wadwani pesa witigo maber to jomoko ti kod pesa maber to EACC bro wacho ni magi jomoko ti kod pesa maber to gimomiyo gitiyo kod pesa maber ni gikwalo gitimo kama to ambe koro wacho ni Director of Public Prosecutions omera maenga monego bedni itere court to ka koto yude gi makosa ditwe akuom kapod waneno ka duonde gi gidhi mana kama onge tich magitimo maber monyalo wacho ni maindi gichako case mar kuom Arap Logon kaindi gichopo go ka ogiki akuom maki kata kuom yore ni onge kod ketho ka waneno kama iki pod onge do we need these bodies mondo wabed kod kidao kaka katiba nedwa ni EACC katiba kod sheria nedwa ni EACC and give up and EACC is victim of what we call institutional capture. Institutional capture basically means the EACC cannot rise above what legally it is supposed to do. And for varied reasons, including the other day no commissioners ugoli teach parliament ugologi kendo sani irwasicha kuwinjo ni chairman ma EACC embe NYS igorwo kode to NYS manonego be ni EACC investigate no embe wawinjo ni company mare was in supplies kure madwa penjo ni to koro inidwaga investigate NYS to in a way iwacho ni company we no bedo is implicated koro anotim nade EACC is an institution in terms of what the law wanted it to achieve. I don't have a problem with that. Kuro teach ne and pesa kaliech teach kapoa teach onge teach te wakili awinji watia kwera ukodo wachi mara mibali kuro wadwa chopa chela kachila kama in bende ina wachila kumwakine wapacho kaini wasena oka ufold process mabende ne oka Maria jok maidwa ni mondo obede chief justice jalup chief justice wacho yukanyi katanguro bede okoni kochwa lernua wachiniri ni to umurni Judicial Service Commission watima wena ketho mane magitwe The Judicial Service Commission the other day negi wacho ni gidwa recruit position mar Chief Justice to gi land on jopiny ni joma nigi qualifications midwaro mag Chief Justice kaka sheria wacho keluru applications make to ji mang'eny no kelo applications make within the time mane JSC or indicate okay koro kumangur do woke enia JSC owacho no ni watimo shortlist to a shortlist ka gibiro gigolo nyinge mag joma ne gikoge wacho ni magi joma have merited the considerations of the law ni magi joma o qualify yes donge but dichi jomo penjo
ni to JSC usewacho no ni mage jomo qualify to ngiswa uruni to jok mo wacho ni ok qualify on what grounds or what criteria is it that you're concluding ni ok qualify nkech wan wangi shortlist kaka timore shortlist ko chopo ka shortlist then gima yot warango qualifications mari to warango qualifications mobedo listed e sheria ken 15 years experience do you have 15 years experience to warango dong sheria wacho ni 15 years experience to akuomo kelo application mare akuom nigi 15 years ko sen gi 10 years ken gi 15 years tick ko onge 15 years x mogo makas koro mane gi mod no dwaro neno nikech shortlist is a very mechanical process onge weche mang'eny madhi shortlist ok en interview okay warango ni e karatas manondiko kulando for applications nuketo qualifications koro kuom jogi te gin gi qualifications machal nade nikech ni koro bro bwogo wani kata ngato kaka Ojwang who is a sitting Supreme Court judge ni could not be shortlisted Manoa for 15 years he has been there for forever kusoko ja Kenya bimatamo ja Kenya use practice for 15 years and things like that keno pod gima pod tamoa ni Aaron Ringera having been a former judge okay ni Ringera could not make it for the shortlist okay kata makao mutuo kata jo mane oko kaugo gima penjo ene na penjo mayot JSC usewacho no ni jogi qualified okay in terms of the shortlist ni mage joma no meet the requirements to jogi no commit requirements in which requirement is this that they never met mane kore mi penjo duoko podo ko wuok e JSC gombe jidhi court ang'eyo for a fact ni Katiba Institute nondiko ne Katiba Institute gi Law Society of Kenya ne gindiko ne JSC bagi penjo JSC miwauru criteria manutiyo go for shortlist mondo wane mondo wang'e gimomiyo Ojwang has not been shortlisted, Mutua has not been shortlisted, Ringera has not been shortlisted. Mano gima yot ika kwa ken criteria tena ena gimidwa doka sana koro kane JSC gino tamo gingiswa criteria then waneno ni Katiba Institute gino neno ni nitie gimoro kame pando koro we watere e court mondo wangis court ni mondo ngis JSC omewa criteria no under article 35 of the constitution awenji malera kome acho kaya wacho mbele boga wacho ni nyaka kameti mana shortlisting kai dibende ugoleji kai pogo tipo kata interview shortlist interview ngomyo jidonge olego nyiso mana ngane ne ento dog dikech either o practice for 15 years kata okenja Kenya kata nitie ABCD kata no gelo statutory compliance mare kata wacho ni taxes okogolo kata ngechu KRA okomie clearance certificate kata police certificate of good conduct from the police ne onge to jogi ne gigite waparo ni nengo penjo gene to ne nitie gimoro mopogore gi gima ne gilando kane nitie another requirement mopogore gi gima ne gilando koro mane mwadwa kangi ero kamare ko winje micho washiro maber ageno ni oganda waduto bende winje maber wach nyose biro kachando gando wagi penya ne to Jeff wach makoro dhi nyime kaindi ma JSC gore kod okinde babendo kinde ma kwacho ni process ni ne okotima maber ang'o matimore agoni ro kamano kuom lero wach ni ria kuom kwatie ko chenro ineno ka wasebedo kod ywaruok mondo mi ogolo ko IBC mabedo kod Parliamentary Select Joint Committee mabende norango wechegi ne gitieko tijegi ogai mag kod duto odiochieng' manjono wacho ni oyuwe wach ni okale od bura maonge medo kata golo moramora kata mane full stop kata ikoma wach ni nango kwetieko chenro Antonio okengi marach nikech ka both political coalitions ka Jubilee gi kod coalition more gitich magisebedo ka gitimo iye kod wach ambe okanya pengo gima gisewacho warito mana neno sheria moko ma dhi wuoke to gima pod adwa neno ma pod adwa ni an koro binafsi madwa ni arango mondo awinya ne to en wach mane monego benigi loko into law en wach party hopping
kar party hopping ka no pod anto chacha no Yes. Mond angeni to idwa ni yine dhano mondo giring giwuoge dwaro bura ni gidhi moro. Well, from a principal standpoint, Yes. Party hopping okay give a bear. People should stay with the parties you believe in. Okay? Yes. But as you more with the democracy, Yeah. people change their minds. Okay? But then most importantly, party hopping ni bende ko bedo restricted Yeah. to nominations, process bank nominations, the elections. Then onyalo bedo problematic. Nikech an for instance ka wach ni adwaro ingo na particular party. Yes. Taneno ka party okotimo no maber nominations. Kata omaya. Yeah. Kata kucha omaya bomingato. Yes. Kata the process is not free and fair. Okay? Koro dwa dino na ni koro manya kabeda ka to injustices have been committed to my candidature. Yes. Mano mapod asetemo manyo bill no to ngisa ni pod it has not been printed. Adwa ni monda some monda ne aneni to what is the thinking behind party hopping. And if at all need the exceptions to party hopping. Mondo wa study maber mondo wangi ni if in principle wa agree ni onge party hopping. Okay? Then maybe there are exceptional circumstances in case it can't just, for me, it cannot just apply. Apply as a blanket rule ni party hopping. Nyakwa contextualize gini. Bua rang ni wangeo gigi kakatimore. Yes. Inyanuango ni unkod 100 nominations monego be new team. To out of the 100 you've gotten 80 right. Yes. It can be said your nominations are largely successful. To 20 more of them are bad. Team Renate. Do they have any other recourse? Yes. To koknya yudre within the party. Yes. Is this an exception? Anya uo onadhi party mo mon abe atema tema gigitemo itema tema. Awijo kanyero wacho ni yekole tidwa mana ng'eyo ni to jok mabiro feel ni ok gin satisfied kaka team nomination jogi ekibro ringo ikure wacho ni mondis idwa ni yude isome mondo ng'eni to ang'o moketi apart from mana watch party hopping ang'o moketi e bathe kainde go ne rekomando ng'anya wakili kuom kauturu mari mar chopo studio mondo walero weche gi kachiel ka bende tino makabuno no watu wake weche go ekumaga nono bana gol kod infrastructure wacho ni oganda mathoth madiroma tamalo 78 neno ka okwadhaji makare ka bende nwaloso achiel kachiel rango weche mag JSC kata weche go mag yiero Chief Justice manyine wan kod wakili Akuom agena ne oyudo maber kamoro montie maende ne kuku mar wach kod anje Falombaka.